Kaachiel kod tend arita kwe ma Nairobi oketo winjruok makelo kwe e kind joriembo mag bodaboda kod weg nyamburko kaachiel kod neno ni okum achije maketho chike mag apaya. Ogayo mochung' ne riwruok ma jo bodaboda e pacho ka Kevin Mubadi wacho ni giketo andike nyime okinde kod OCPDs gino biro miyo gi yot kedo kod joriemb bodaboda mabiro ketho chik moro amora monyondo nyaka wang'o nyamburko e apaya. Omedo bedo ni andikano ibiro mi jotelo duto mag bodaboda e pacho ka komanda mar obila ma Nairobi George Seda bende okwayo joriemb bodaboda mondo kik kaw chik e lwetgi mar wang'o nyamburko kod kadipo ni masira mar apaya oneno e kind bodaboda kod nyamburko moro amora. Kata kamano gisingo ne weg bodaboda ni ponono ni masira oneno to gibiro yudo ratiro magi. Gima anyalo kwayo president marwa ma bodaboda, anyalo kwayo ni mondo mi otemnwa matek mondo mi sako magwa ong'ere ma pikipiki mane bo Nairobi karka kik mondo mi obedi ni nyalo tiyo kok ene bo sako. Kwayo kata counties mamoko bende mondo mi pikipiki te matiyo otiyo bo secretary mar sako. I'm feeling so much ashamed to be associated with where you know this is a crime. You continue committing other crimes out of one which has happened. One case to cite, banning of motor vehicles, wamegonga mtu moja. Now you are in law. There's no solidarity in the application of law. Law cuts to one individual. Boda moja huyu ndiye amegongo. Why are we coming in solidarity?